mane ma bende gikelo ne to kendo party leader gi no ndiko barua mo confirm ni en aware ni wuodho no ne ber ka ndege ni achiel mar $1,200,000 ni governor odhiye to makendo jatendu mazimiyo oyie ni mano wuoth mano oyie ang'o momiyo ka William Ruto be nie ndege achiel to koro ndege ni rach to ni ka gavana ni odhiye ugogo picha mudiyo vice president mar America malich migo slay queen omera gigo picha malich to at least gene giduogo gi picha kende to William Ruto to duogo gi 600 billion ere ng'ama koro wuodhe ne koro gin bende ting'en margi mano mar nyiso jopiny ahinya nyaki ka neno kata mana moko kuom jod bura kanyakla kod gavana neno kata mana governors mopogore opogore neno kanyo ma wakeni duto te na nitiere kanyo koro wuodhe cha ne ok en mar president kende gin bende gibiro bedo ka ginyiso jopiny wagene e kinde thuolo mabiro wabiro bedo kodgi ka peje governors wagi mage to ne giago nikech William Ruto no agi pesa ma nyithind primary standard 1 to 3 William Ruto no biro gi chop 16 William Ruto no biro gi pesa mitimo godo integration of our internet system mitimo godo digitization William nyisa ati kato pesomena mane pesomena mane nitiere deal moro mar weche motendre kod textile ma bende Gladys Wanga bende nochwe koke piny America adongan poko nyisa poko nyisa mar textile koro wadhiye marach mondiek dhiye marach ondiek gini jomoko gini